Nyakwara Mugejo anga singo nine wakao mana yueo madundo kaitabo bedo kaduogo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Okinyi makawuono Nyakwara Mugejo wadwa twako tudore kod rito nyithindo kinde yueyo. Wang'ini skunde ma pacho kae noloro juma mokalo chieng' tarik 4 dwe mar 4 higa mar 2026 manotoka bedo e skul e tam mokwongo. Kendo nyaka sani koro nyithindo nitiere e yueyo kata nyalo wacho ni gintiere e lwet jonyuol nyaka chieng' tarik 27 dwe mar 4 mano mahiga ni kamibo bed ka iyawo skunde ayanga ne tam mar 2 mar somo e hik somo mano mar 2026. To penjo en ni to makoro sani koro nyithindo nitiere e lwet jonyuol. Jonyuol winjo bed ni kao okang' mane mano mar rito nyithindgi e yo makare. To bende wang'eyo ni nitiere nyithindo ka mago mane oriwore kod grade mar 10 mano e skunde mag senior boarding schools mopogore opogore e pacho kae. In kaka janyuola gi sani makoro nyathini oduogo dala, ere kaka winjo bed ni keto nyathini no machiegni mar mondo min bende ing'e ni to career path mane okao tere e yo machalo nade. Kalure ni career path makamago ema koro nyathini bro bedo ka luwo nyaka gikone ochop e mbalariany. Okinyi makawuono Nyakwara Mugejo antiere kae kod jalony e weche mag somo, antiere kae kod Moth Richard ma en jalony e weche mag somo. Wendo machielo George Williams ma bende en jalony e weche mag somo, onyalo tudore kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono. Bed thuolo mano mar chwalonwa ote, paro, penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudo wachiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan meni nyalo tudri kode Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Machiegni inya Moth Richard e twak mar okinyi makawuono ichiwo nade? Asio mobero kamano Joyce amoso ni kwa Ramogi duto gi jowinjowa maneno kuonde piny oyawre uru. Machiegni twaka okinyi makawuono. Nyakwara Mugejo anga parni skunde ma pacho kae ne olor mano e juma mokalo. Kama juma makamano ni wacho ni nolor skunde kinde mabende ne en e thuolo mano mar Easter, nikech wang'eyo ni nolor skunde ka Easter podi. Jonyuol moko kinde mathoth ka olor skunde to gijabedo kod kibaji ni koro wabo bedo ka warito nyithiwa e yo machalo nade. Jonyuol moko bende jathoro ywak ni koro gintiere kod garama maduong'. Kata kamano parni mano en nyathini, ine ma intiere kod tinga marito nyathino e yo makare, nikech kinde mathoth iwacho ni janyuol e japuonj mokwongo mano mar nyathi kapok oter nyathi e skul. To kinde mathoth e kinde ma nyithindo nitiere lwet jopuonj, wang'eyo ni jopuonj rito gi e yo makare kendo ka gintiere skunde go mago mag boarding school. Wantiere kod skunde moko manitiere kod jogo marito nyithindo e yo makare. To kata kama Nyakwara Mugejo gi sani mabende wang'eyo ni nitiere jopuonjre mane odonjo e senior school e grade mar 10 e skunde mopogore opogore. In kaka janyuol kalure ni ma e seche moko ne en tielo mokwongo makoro nyathini ne dhi e boarding school, winjo bed ni iloso gi nyathini e yo machalo nade. Kuom ranyisi nasomo gazet okinyi makawuono, mano gazet mar Daily Nation. Okinyi makawuono gintiere kod It Gazette mano mar parenting. Kakoro nitiere janyuol moro mane wacho ni kane osetero nyathine e boarding school e telo mokwongo, kinde ka kinde ka nyathine duogo dala to no ka nyathi oloko kite. Sani nyathi kinde mane nyathi dhi nyathino mor koduogo dala to seche moko nyathi wacho no kodwa dok e skul. Ang'o makelo magi? To sani makoro nyithindo nitiere lwet jonyuol, jonyuol nitiere kod ting' mane. Moth ka wachako twak mar okinyi makawuono, wang'e ni en jumbe matin ma jonyuol nitiere kod nyithindgi e udi mopogore opogore kama gidake. Ting' mar janyuol en mane gi sani makoro nyithindo gi nitiere lwetgi. Moth. Erokamano Joyce. Mokwongo daher wacho ni thuolo ma koro nyithindo ni e yueyo ni en thuolo ma jonyuol koda jorit mag nyithindo nigi thuolo maber mar puonjore koda nyithindo e kidienje mopogre opogre. To puonjruogni dhi kalure gi iga gi grades mag nyithindo. Nitiere kuonde mowinjo omi pek king'iyo nyithindo kwachakre gi preschool mano nyithindo ma higa 5 nyaka 6, nyithindo ma lower primary mano nyithindo mantiere grade 1 nyaka 3, nyithindo mantiere upper primary grade 4 nyaka 6, nyithindo mantiere junior school grade 7 nyaka 9, to gi nyithindo mantiere e senior school sani ma ochakre grade 10 nyaka grade mar 12. Koro janyuol en thuolo mar jiwo
gigo ma skul seche moko either ochako kata endeleza to okomiyo pek ma kaka janyuol nyalo bedo. Adwa wacho gi dho ngere matin. Mokwongo en values, ma thuolo maber mar jonyuol mondo mi onacha values mag nyithindo. Wanyalo wacho ni gin values kaka mage mowinjo bed ni janyuol ng'iyo hie gi sani ma koro entiere kod nyathine dala. Okay. Values nikech somo en gima ochomre gima timre school. Under competence based education wan gi values aboro. Koro value mokwongo en love. To love value mar hera. Koro hera en broad per se. To wawacho ga pile ka pile ni king'iyo value mar love kifuono tiende matut to en thuolo ma janyuol oromo beni spend gi nyathi. Ibedo time ma seche ma itengo ma oromo beni iwuoyo gi nyathi, upuonjoru weche kachiel manyalo kelo pek. Under love still mar hera en ipuonjo nyithindo kindness, sharing, bedo ng'at mang'won manyalo konyo ji ka pek ntiere. Value machielo en responsibility. Iyudo thothne sani piny beto lony matin, koro ntiere jogo makonyo ji tije. To iyudo ka thoth jonyuol ok ohero ni nyithindgi opuonjre tich. Mago tije mag ot matindo tindo. Koro tije mag ot gi oromo beni nyathi ochiew ipuonje pedho kitanda, onyalo loso alwora mar pacho, kaka sani ka gin mantiere reserve kocha to oromo beni gipuonjre weche mag puothe nikech sani ji doyo. Koro mano puonjo responsibility kuom nyithindo. Gine maybe kantiere jamni ma inyal ter kwath, ka ok nyal ter kwath tinya manye gi chiemo, nyathi owinjo beni bedo kanyo. Mar adek en value mar respect. Respect en luor, kanyalo kete luor. Koro nyathi owinjo beni janyuol kawo thuolo to puonje kako dak gi ji. Nikech kata beni somo maber tionge luor, to koro sombi chal ka gima tinawach nango umuhimu mare cha koro dok piny kabisa. Then wan gi value mar peace gi unity, kwe kod riwruok, kanyalo kete kamano. Koro dwarore thuolo ni jonyuol bedo gi nyithindo to wacho ne nyithindo ber mar dak koda kwe to gi bedo kanyakla ei anyuola, obed ei odgi kanyo giwegi, kinde gi jowetene kantiere, kinde maybe gi jonyuolne, kinde gi jok ma gidak godo e alwora margi. Then ntiere value mar patriotism ma en hero pinywa. Koro hero piny ni bende biro lure gi kiwango mar nyathi. Ntiere a number of things ma nyathi nyatimo mar mosho godo love ne country mare. Then wan gi miluongo ni social justice. Social justice en yani it treat ng'ato ka ng'ato kolure gi kiwango mare. Adwa chiwo kaka mfano, in gi jatich pacho kacha marito nyathini oromo beni neno jatich kaka achiel kuom family members makonye, ok kaka msumba moro moket kanyo ma onyalo timo ne gimoro amora. Yes, achaya bas. Mano is the right terminology mane arango. Then mogik en integrity. Integrity aja fuono gatiende ni en timo gima ber kata omi in gi thuolo mar timo gima rach pod ibiro dhi mbele timo gin maber. Koro mago values mowinjo beni jonyuol puonjo nyithinde thuolo. To Richard iwacho kanyo makare ahinya ni magi values mowinjo beni janyuola puonjo nyathine kinde gima koro janyuol nitiere kod nyathine pacho. To penjo nyalo bedo ka penjore ne to janyuol koro opogre yo machalo nade. Nikech adira sani ngima tek. Janyuol bende owinjo beni chiew pile gokinyi to dhi manyo ne nyithindo mar mondo mi nyathi kik bed kech dala ka. Nikech jonyuol moko bende ja thoro ywak ni yawa sani koro nyithindo nitiere e ot kae, budget omedore. Seche moko ka
ka nin kendi kata kun kendi seche moko nyalo mana chamo breakfast kata uchamo late breakfast tangu kalo godo tangu rito mar mondo me uchama chiemo magotieno kata kamano sani koro chuno mar mondo mu ucham chiemb gokinyi chiemb migago kaachiel koda chiemb gotieno seche moko be snacks moko nyalo bede diere kata janyuol ni bende nyaka dhi manya opogre yo machalo nade kata kamano ing'isa ni mak na paro no gi kanyo matin wakaw yueyo maduong' Nyakwara Mugia Jwang' waduogo bang' yueyo masane kik idhi mabor. Wimbo huu leo kafufuka kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *343#. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Chiemo oken mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wan. Koro nyaka ikete maler, oka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miloma mar chamo. Ma oken mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek, saa 2 okinyi, kik bai. Ma en Injili ngima, Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok manokosomo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges moro mogodo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be ikori ne winjo wach Nyasaye. Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelonwa Injili makelo ngima. Okidwa koso Injili ngima kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Ngima ok yot. Yawagi wachoga ni piny nyalo goyi boxing. Jot manigi geno mar dak e ngima maber. Japesa en ng'ama ipako kata okoso. Orateng' tigas mani wang'elando. Chakre koso rent 30,000 kura yudo kanye sani. nyaka kweo jirani sukari. Nyako chia ijoga ka ena ni pokanyisika. Thank you. Chenro mora mora mipango lokre to bedo chandruok maduong'. Chief dhi nadi kono. Chief dhi kako dwaro to bende pod obiro mana dhi kako dwaro no. Wuogi osiepe mariek to gi jirende makelo kisran. Ine jalwet nyako chia. And those crazy ideas must just come from. Nyiero to ok kosi e Nyarkochia. Tich Abich, saa 1:45 otieno. Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa
en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa kutudore kod rito nyithindo kinde yweyo kaponi kitudri kodwa gi sani antiere kae kod Moth Richard ma en jalony e weche mag somo. Kapok ne wadhi e yweyo moro madundo, Richard apenji kanyo ni janyuol to koro nyalo pogo samare e yo machalo na nikech par ni janyuol achiel ni owinjo bed ni entiere oko kacha omanyo ne nyathine, to nitiere jonyuol moko ma e yor manyo seche moko duogo gotieno no we nyithinde kanyo kod jaticha kango duogo to en mar gotieno mana gotieno. Janyuol nyalo pangore kata nyalo chanore yo machalo nade mar mondo mi e thuolo matin ni kata jumbe matin ma nyithindo nitiere dala to no puonjo nyathine values aboro miwacho go e yo makare. Richard. Erokamano Joyce. Agombo wacho kama mokwongo adwa make reference a Bible verses ariyo to guide our participant. Mokwongo Ngeche 22 Matinda Auchiel wacho ni train up a child in the way he should go and when he is old he shall not depart from it. Yani wapuonje nyithindwa kapod gitindo to kachieng' gibedo jomadongo to gibi thegre gi timbe mabeyo mane wapuonjo gigo ka. Then the second reference adwa make kowuok e book mar Luka 12 kar Matindo 34 ma gidhongere wacho ni for where your treasures are there your heart will be also. Yani kama mwandi kama art kata gikeni ntiere kanyo ema chunyi ntiere. Koro dwaro mar rito nyithindo ntie mang'eyo ni kila janyuol mano chande mondi dwar ne nyithindo, but oromo warang between dwaro koda nyithindo ipogo. Awach ni dhi kata kidhi menyo to ntiere words ariyo maeroga otiyo godo, quality gi quantity. Onyalo bedo kata dakika 10 kende ma janyuol set aside mondo obed gi nyathi, to this 10 minutes mean everything to nyathi. To janyuol moro nyalo bedo ni en ga dala pacho en aina ga kanyo all day long, but with the era mar technology mo antiere ni any WhatsApp, any laptop and everything, mano doesn't train nyathi anything. Koro kaka janyuol oromo beni balance gini, oromo beni janyuol bedo fully intentional ni by the end of the day ka nyathina chieng' obedo ng'ama duong' to nyathina adwaro nyathi ma ka ji owacho ni macha nyathi moth to kama bedie an gi moro ni ntiere role mana play mondo nyathini obed kaka en. Koro dwaro mag piny ntiere nikech ji nyaka dwar, but owinjo wa set aside thuolo ni adwaro negi nikech kik samoro wiwa wil. Inyalo dwaro kabisa Joyce ma ikel to koromo kinde mabiro chien kanyo to kori onge nyithindo gik mane dwaro gi ema kori dok rehabilitate gi godo. Yes. Ilero kanyo makara ahinya. Ang'adi? Dhia mbele. Nikech nyaka sani wang'eyo ni ilero kanyo kaka janyuola nyalo instill values mopogore opogore kuom nyathine, to kaka janyuol modich bende nyalo keto kata saa matin kende to koro nanene cha nyathina ni anyalo puonje yo machalo nade. Wang'eyo ni ma e tielo mokwongo ma jopuonjre mago mano riwore kod senior school e grade mar 10 Lore School e tam mokwongo mano mar hik somo mar higa mar 2026. To ng'eni magi gin jopuonjre ma moko kuom gi koka ne dhi skunde mag boarding e tielo mokwongo, to bende kaluwore kod lokruok e kit somo masani wantiere kod CBE mano competency based education. Janyuol nyalo ng'iyo nade kaka nyathine dhi kod somo nikech adiera weche mag CBE gi wanyalo wacho ni jonyuol moko podi wacho ni weche gi mornwa kata career path makoro nyathine timo seche moko janyuol ok nyal winje yo makare. Janyuol otimo ang'o ahinya to ne jonyuol manitiere kod nyithindo manitiere grade mar 10 e skunde mag senior mopogore opogore boarding school kata skunde go ma nyathi dhi school to duogo pacho. Erokamano kuom penjo Joyce. Competence based education miyo janyuol thuolo
mar track progress mar nyathi. To yo ma o track godo progress mar nyathi bedo kama. King'iyo 844 masani last cohort nitiere form 3. Kiyudo grade mar E to mani ng'amo fail. Kendi rem nyowuoyo ma ino koromo be ni wach ni janyuol winjo machiegni. To koro mairi reverse mare nitiere e CBE. Nyathi ma nigi EE mano nyathi mokalo. Tiende ni exceeding expectation. Koro e CBE wan gi kidienje 4 madongo. Wan gi exceeding expectation miluongo ni EE, wan gi meeting expectation ma bedo abbreviated ni ME, wan gi approaching expectation ma bedo abbreviated gi AE, then wan gi below expectation ma bedo abbreviated kaka BE. Koro exceeding expectation adwa lero gi kawuono ne jowa mondo owinji. E somo nitiere gik ma nyathi e kiwango like koro wadwa tiyo gi example ma nyithindo mantiere grade 10. Nitiere gima kopo no somo mar kwano to romo beni nitiere awachni idadi mar namba moromo beni nyathini nyalo relate godo maber maonge shida. Koro wadwa chiwo kaka namba maybe nyathini nyalo kwano up to million kwa mfano maonge shida. Kimiye ni figure to koneno kochopa million to obro neno shida. Tiende ni kong'i obwongo nyathini gi kiwango mar dongo mare to romo beni okwano nyaka 1,000 gine a million. Koro inyalo yudo nitiere nyathi moro ma kimiye kata trillion to bro ng'iyo to nyisi ni moth ma trillion ma oko onge pek. Koro nyathini exceed nikech kiwango moket ne nyithindo mar grade 10 gi example ma chiwo oromo beni gi kwano nyaka 1 million. To nyathini nyalo kwano nyaka trillion maonge shida. Koro nyathi ma kamano o exceed. Tiende ni otimo maber moloyo kiwango ma oket ne nyithindo mar grade 10. Manyalo kwano nyaka 1 million fully maonge shida, mano meet expectation. Then nitiere moro ma otemo no kwan nyaka million to miss some figures. Mano o approach ende niya ochorore gi chopo kiwango moketi lakini pok ochopo. Pok otegno moromo mar timo that required skill gi knowledge ma nitiere kanyo. Then nitiere nyathi moro ei grubni ma en otemo ndi lakini kwano gigi bedo matek. Koro mae nyathi miwacho ni is below expectation. Korang ike gi dongo mare gi kiwango ma nitiere grade 10 oromo beni okwano nyaka million. Tinyalo yudo ni moro kwano kata nyaka 100,000 becomes a problem kuome. Koro nyathi ma kamano idhi wach ni nyathino is below expectation. Koro ei CBE ka ne jonyuolwa mawinjowa kata rangowa kawuono gokinyi, wan gi gik mane sirikal opogo kichopo senior school to poge kidienje 3 miluongo ni pathways. Koro pathways adwa chiwo mfano gidwa bedo kaka ot maduong'. Koro ei odni nitiere rooms 3 e iye. Idonjo gi dhot maduong' mani donjo senior school. Koro nitiere room ma kidonje tidhi donje room miluongo ni STEM and Science, Technology, Engineering and Mathematics. Then wan gi room machielo ei ot maduong' no iluongo ni Social Sciences. Then wan gi room mar 3 miluongo ni Arts and Sport Sciences. Koro these broad rooms maket 3 gi nitiere nyithi udi matindo ei gika like ka nyathi okawo STEM kwa mfano to jonyuol nikech gini no year last year to maybe ibiro yudo nitiere jonyuol moko mane odhi to wacho ni mana jopuonje ni konya yiero ne nyathi gino madhi biro kode. Then kirango January kano romo bende ne wan gi bagni nitiere kaka calling letters no biro. Then janyuol moro ero school moro to dhi to yiero school to school ni ok offer track gi pathway mar nyathini. Koro thuolo ni oromo beni janyuol bedo gi nyathi tirango ni a combination mane ma nyathini otimo nikech senior school ka nyithindo gitimo jumla mar subject 10. 4 kuomgi iluongo ni compulsory gi dholuo chaparo ni en gimochuno ma ok inyal. Koro bed ni timo STEM, bed ni timo Social Sciences, bed ni timo Arts and Sport Sciences, subject 4 gi nyithindo teme senior school timo gi.
Koro subject mokwongo en subject mar kwano. To kwano pog diriyo. Wan gi gimiluongo ni core mathematics gi essential mathematics. Koro nyithindo te matimo STEM program timo core mathematics. To matimo social sciences pathway to gi arts and sports sciences pathway timo essential math. Lakini ministry owacho ni nitiere nyithindo manyalo bedo ni nitiere a social sciences pathway kata arts and sports sciences pathway, lakini kiwango margi mar winjo kwano ni malo, oyiene nyithindo makamano mar timo kwano. Subject mar ariyo en Kizungu, mar adek en Kiswahili, then mar ang'wen iluongo ni community service learning. Opuonjo nyithindo kaka kisesomo tinyalo give back ne society mari. Yani somo ok bera mari kende ka unyalo ng'iyo, unyalo identify problem e gweng' kata alwora maru to come up gi possible solution kaki dak gi je gweng'. Mago are a few areas mo cover. Then nitiere electives. Kore electives gi ema determine career path mar nyathi. For example, nyathi ma dwa bedo wawach ni daktari kwa mfano. Kose kao 4 compulsory learning areas ma wachogi, to kodwa bedo daktari kata in future, hope no dwa timo any medical program, to nyathi ma kama either oseyiero kata janyuolo winjo beni fuato kode, one of the elective subject combination winjo benini gi biology kata general science subjects ariyogo. Then obed gi chemistry, then ibiro yudo ntiere third combination. Koro magi ne okel thuolo mane gi yiero. Koro ntiere electives adek depending gi kiwango. Wachni nyathi moro dwaro bedo engineer kwa mfano. Odwa bedo either civil engineer, engineer mochung' ne ndara ka, odwa bedo structural engineer kwa mfano. Subject achiel ma ok owinjo miss e combination mar electives mare en building and construction. Koro nyathi ma kamano nyaka janyuol ensure no fuato kode school mosome, does it offer building and construction as a learning area. Kodwa bedo mechanical engineer in future, to one learning area ma ok owinjo beni nyathi ni miss e combination mare sani en power mechanics. Keche power mechanics e grade mar 10 gi learn about engine mag geche, engine mag machines ma prepare go ng'eyo kaka engines operate, part mopogre mag engine. Koro ibiro yudo ka engine mar gari gisomo things like camshaft, crankshaft, engine block, gineno te ma giyudo ka ginyalo wuoyo, for example, ma koro nene in particular mano yaune. Then lastly, ma mondo gichop adek nikech ang'wen gamedo gi electives adek mana abiriyo, nitiere miluongo ni facilitative subjects or learning areas. Mokwongo en ICT. Wan e piny ma technology sani en part gi gigo duto mwatimo. Koro information, communication and technology imiyo nyithindo mondo giti godo. Then wan gi PPI, Pastoral Program of Instruction, is also another facilitative learning area kata subject. Then mogik wan gi PE, physical education. Koro the facilitative nyithindo bro somo ibi puonjgi, lakini eventually ka gichopo grade mar 12 to will not affect their grading system. Koro penjo moth ka poni sani koro nyathi oloro ma nyathi ma yande nitiere boarding, to biro ne janyuol to ngiso janyuol ni yawa to career path ma naneno ka anyalo timo mane ayiero chemo kum ranyisi no yero no dwa timo STEM kata nitiere STEM, social sciences ka chiel kod arts and sport. To koro no ni yawa anto koro kisebedo kod nyathi ni piny Bugomba kata wacho ni ato koro adwa juango STEM ni adhie machielo. Bende thuolo podi nitie. Erokamano Joyce kuom penjono. Ma koro is dependent gi school. Mostly biro yudo senior schools mantiere Kenya e tam mokwongo. Jonyuol nyithindo kano donjo ne gidonjo early January. Like the last enrollment ne tarik 14 wachni week mar 14 no. Then 14th ne Wednesday, Tuesday. No room around 17th, so to speak. Koro most nyithindo no mi thuolo mondo experience learning areas mopogore to make informed decision. But sani kor kwadhi etam tu. It is never too late.
ka nyathi oneno ka learning areas manotimo ka nigi pek, to janyuol nyalo wuotho kode chieng' yepo, gidhi e skul, gibed gi nyathini piny, gi japuonj, mondo gi explore possible subject combination manyalo miyo nyathini sombe obed mayot e skul, to gi koluwore gi tich ma ogeno timo chieng' moro ka koro timre nade otieko skul mare. Then the second part mar penjo mi penjo en ni ibro yudo ntiere nyithindo manyaka ne nyuolgi pok ne gidhi e boarding school kwa mfano. Mae tielo margi mokwongo. Mae tielo margi mokwongo mar chopo e boarding school. Koro boarding school ka nyathi ne pok odhi e boarding school tibro yudo ni en gi ntiere gima kia kaka dowache gi dholuo but culture shock. Buok moro ma yudo ka gik moko timre nikech idhi romo gi nyithindo moa e background mopogore. Moko wuok from mier mawach ni onyalo ki economy, to moro ini wuok e dala ma yuto maru ni piny kwa mfano. Koro mani nyalo yudo ka nyalo miyo nyathi buok. Iyudo ka udhi uninde hostel, moro ining'iyo na odu, aidhi nindo kendi, aidhi nindo ji mang'eny. Kit chiemo michamo pogore. Oda nitiere school. Mopogre. Boarding school, ibro yudo ni moro kane ndala, no nyalo chiew maybe saa 12 korko wuotho dhi school, to koro nitiere morning prep, nitiere evening prep, nitiere a few things ma ok onyal timo. Koro magi gin pek ma nyathi nyalo yudo, to janyuol owinjo beni loso kode nikech gino mabiro mayot to onge e piny ka, mondo nyathi obed nyathino moridore, mojiwore, to oyud kama bedie. Ka nitiere cases machalo kaka bullying, to janyuol owinjo kwany mano seriously, nikech nyathi mabedo bullied ok nyal bedo gi emotional state, tina wach nang'o gi dholuo. To nya bedo gi dangni mar paro ma ok nyal konyo sombe mondo dhi maber. Koro ka en case machalo mar bullying, sani nitiere negative vices e school. For example, nyathi okelo nini moro en kata my girl school, to nyawadgi manyako moro make advances, sexual advances inappropriate, to winjo beni mairi en an issue ma janyuol kwanyo seriously. Ka nyathi ma wuoi, kopo ni nyathi ma wuoi moro make advances kuome, also mano bende janyuol winjo beni kao. Lastly, katieko kar penjo mar ariyo ni, nitiere a biggest problem sani in most of our senior schools mar drugs and substance abuse. Mano bende janyuol onego bed intentional. Ok inyal rito nyathini 24/7 nikech ionge kode. Koro mae momiyo achako gi wach value cha. Nyathi momi value system malong'o, kato beni odhi skul kacha to yudo jowetene kantiere gi paro ma ok winjre gi mare. Mise mogurne pacho ok dhi gi mise ma jowetene gitimo, tibiro do kan gi buok moro to nitiere kiwango modhi keto. Erokamano. Winjo beni ginono kata osiepe ma nyithindo magi kata nyithindgi nitiere godo. Inyanya to obed no osiepe ma seche moko yude skul kata kata osiepe ma seche moko nitiere godo pacho. To ng'e ni kinde gi ma iloro skul, nitiere skunde moko ma keto nyithindo kod homework mathoth ahinya. Nikech yudo ni e kinde gi mag yueyo bende winjo beni en thuolo ma nyathi bende bedo godo dala, obedo kod thuolo mano mar kwe wiye. Tiro ni skul bende seche moko koro miye homework mang'eny, ka jopuonj moko kuom ranyisi an kinde mana some wacho ni miyo homework mang'eny mar mondo mi kudhi dala to kik ubed gi thuolo mano mar wuotho aoyaye. Seche moko jogo modak kata e chuny boma ma Nairobi kiwacho ni kik yud thuolo mano mar dhi bae chuny boma aoyaye. Winjo bed ni koro janyuol keto nyathine e yo machalo nade mar mondo mi one kaka onyalo balance e timo homework kaachiel kod bedo gi thuolo mano mar yueyo. Nikech e skul to ang'eyo ni kochakoro kinyi nyaka godhiambo, kinde ka kinde en ga mana somo. E ot kae mas seche moko nyathi nyalo yudo fungruok matin. Erokamano. Okay. Engaging nyithindo gi additional learning activities ber keto gimogine, but kakoro gibiro dala to janyuol kake wawacho choncha, en janyuol nigi responsibility. Nikech awacho ni thuolo mar rusa okoulo ni somo chung'. To en somo monywan somo mar skul to gigigo mitimo kanye, mitimo dala. To ei thuolo ni ben nyathi
bedo ga gi break nikech obed mana school nitiere ga gi thuolo mar yweyo obed break time lunch time nitiere evening time moromo beni nyithindo dhi either gitugo games and everything koro seche magine pacho ni jonyuol nigi responsibility awachni for example ka janyuol onge machiegni kaka jonyuol mantiere bombe odhi kata tich to en gi jatich moweyo kwa mfano winjo beni gipogo thuolo mantiere inyalo timo homework for maybe 2 hours in a day then thuolo modong' nyathini ipuonjo tich madala practical skills either onyalo konyo e jikon onyalo konyo loso to onyalo konyo any other practical skill makonye beyond that then mairi thuolo ma bende janyuol oromo beni provide opportunity ma nyathini identify kata nacha godo talanta ma Nyasaye omiye koro ka intere in a social place mantiere kata kuma nyithindo nyalo tuge obed ball games skating whichever game ma nyathini ohero itere because the games in themselves dhi miyo nyathini relax moduogo bed reset to normal level then en thuolo mowinjo beni jonyuol kendo minimize use mar mobile phones kata digital device nitiere thuolo ma iseto ni ka en watch program kata TV kata simu nitiere screen time koro en bobedo an extension mar school but in a home relaxed environment koro nyathino ng'eni ka chiewo ga gokinyi to either achiewo aikora akonyo tich ot kwa mfano or achiewo taikora tachako gi somo ot ka ot nigi kaka upango tijegi then that daily routine kiluo but okonyal bedo ni ket nyathini homework ng'enyin koro beda the whole day with homework nyaka migi some rest and recreation time mondo ngimagi obed balanced. To bende mae saa mano mar keto nyithindo gi gino miluongo kanyo ni holiday tuition. Seche moko ni iyudo ka nitiere programs moko manitiere jopuonj moko magin private teachers ma seche moko gibiro godo to koro imiyo gi pesa moro matin to seche moko biro ot mar mondo mi opuonj nyathi kata nitiere kumoro kata center moro magiyango ni nyithindo dhi kacha mar mondo mi opuonjgi e jumbe matin mwantiere godo akena wach nen mana jumbe adek kende to iyaw school bende ber ka iketo nyathi gi holiday tuition ainya to nyithindo masche moko ojaluong ni gin weak student kata nyithindo mok mak gigo mipuonjogi mapiyo mar mondo mi ka gidok school to gibedane kumoro mabet berbere kaka jowetegi masche moko mako wach piyo kopuonjgi. Okay, erokamano Joyce, ma en 50-50. Abro wache ni en 50-50. Nitiere somo ka nitiere nyithindo ma gidwaro adequate repetition in a simplified version mondeka owinj gima ipuonjo. To kate beni janyuol olosone chenro machalo kamano to winjo beni chenro ni kaw thuolo matin kabisa nikech mairi en thuolo mar yweyo. Nyithindo romo beni yweyo to kaka wacho mbele kacha iyweyo to kiywe ni somo timre nade ochung. Koro nyalo bedo mana guided support e gigo mose timre nade mose somo to ok chak kete like koro obedo ma tina wach nango oyaw school moro tok school kanyalo kete kamano koro mano to biro kelo pek ne nyithindo to ka en nyathi ma wiye kwanyo mayot to onge tiende mondo mitime nade kete gi kiwango ila machalo kamano. Wasoma ne moko kuom ote manyakwara moge jwang chwalonwa Vitalis Ochieng wuod gem karariu ngise ka ino yaure Joyce an kodi e chenro gi sani ka winje yo makare wacho ni piny oru kendo amor gi chenro kaka dhi wacho na sebet kaluwo twak yo kinyi majaber ni nyithindo biro bedo mayot rito mana ka giwegi giyie ni mondo ngimagi obed maber kinde magine rusa nitie age moro makata ilosgo en oneno ni oromo okinyal chike. Lewis Woda Wasiboda ngisa ka ni Joyce oduor twak ma ikelo no ber kabisa jonyuol moko miyo nyithindo responsibility ma ok mekgi giketo nyithindo ni koro ema manyo chiemo ma ichamo e ota sani ka idhi e CBD inyalo yudo nyithindo matindo ka uso njugu mago mana moko kuom ote manyakwara moge jwang chwalono wako kale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono mane bende makelo e penyo machielo Richard nikech yudo ni nitiere jonyuol moko madira
wanyalo wacho ni lwetgi ok mor ahinya matiende ni yuto margi ok ni maber. Tiyudo ka magi jonyuol makoro miyo nyithindo mana ka janeno wani owacho ni neno ka nyithindo koro wuothe bombe, moko kuom gi kwecho, moko kuom gi bende uso, moko kuom gi bende sani yudo ka wuothe dhoudi ka dhoudi ka gintiere kod form moro mano ma profoma koro ni gichoko godo mar mondo mi okonygi e chenro moro. Bende manen gino makare janyuol weyo mar mondo mi nyathine otim gi sani. Erokamano Joyce kuom penjo to gi jawinjo ma openjo no. E principles mag child care mano fall under child rights protection to gi participation. Ma anybody ma ng'ata ma ike tin ne higa 18 kolure gi katiba marwa mar Kenya gi the Children's Act gi other international documents machalo United Convention of the Rights of the Child regard nyathino kaka regard ng'ama ike 18 kaduogo piny kaka nyathi. Koro kao nyathi tiketo ni kwecho en one form of abuse. Nyathi ok owinjo beni bedo involved e gik machalo kaka timre nade dhi kwecho kata kete mondo mi owuothe bombe kowuotho machalo kamano. Koro mano to bedo mapek koluwore gi rito ratiro mar nyithindo. En jukumu mar janyuol mondo mi janyuol oduer ne nyathi mondo mi ochiw ne nyathini ratiro mare e yore motimore nade e yore mowinjore. Koro ningech wa puonjore mondo watim gino moluwre kaka chik dwaro, nyathi ma ja higa 18 kata ng'ata ma ja higa 18 kaduogo piny, sirkal kata piny mangima rigade kaka nyathi. Koro nitiere nyithindo bende mawinjo kata rango kawuono, nitiere pogruok between responsibility to gi abuse. Ka wachi ni pacho ni mondo idhi kwa dhok, mano ok abuse, mano responsibility. Koko ni idhi somb pi kel pacho, mano ok abuse, mano responsibility mari kaka nyathi mar konyo janyuol. Koko ni ikony kata ka welo biro iwe mesa idwok saende gi kachalo kamano, mano is a responsibility, mano ok abuse. Lakini kodhi to the extreme level makoro ikawo nyathi koro idwa loke kaka tool mari mondo mi iyud godo yuto kuom ji, mano koro en abuse and neglect ma ok oyie godo. Aber ka nyithindo bende ong'e pogruok e wi gigo mar mondo mi ok ni tich moro matin omiye e ot kacha to koro seche ni yoyo, mano koro ichocho ratiro mara kaka nyathi. Wadong gi dako chiko kendo twatieko twak mar okinyi makawuono. Twang'eyo ni skunde nolor kanyo chieng' tarik 4 dwe mar 4 tibo bed ka iyepo chieng' tarik 27 dwe mar 4, jumbe 3 kende ma nyithindo nitiere pas. Jonyuol to oikre yo machalo nade mar mondo mi e kinde moyaw skul jonyuol kik yuage ni oyo koro yaw skul ka seche moko kuom gi pok oyudo kata osara margi, to koro jonyuol moko nyalo wacho ni mano koro en pek, moko nyalo ywak kata ni yawa koro wagol kanye kata fare madog godo nyithindwa e skul. Kaloro ni en mana jumbe 3 kende nyithindo yando loro waoro fare gi duogo, dwe pok orumo kata ero koro winjo ben ni gidok e skul. Erokamano Joyce, ang'eyo en pek ne jowa, sani bende uchumi bende tek ne jowa, lakini ka Nyasaye osegwedhi gi nyithindo to in gi yor yuto matin kata bed mana ni go amali, to osemi term dates ma nyathi ikore dhiye. Gima chalo kaka fare kwa mfano janyuol koro nyalo manyo matin e kor jumba 3 ni ka in kata gi nyithindo 4 kata 3 ting'eyo ni ka nyathina wuog kaka chop kuma odhiye to dwaro kata $200, koro ituonori mos between now nyaka 27th mondo ibed kata gi 600 no. Eri yud kwanza fare machope. Mar ariyo en gero rapo maber gi skul, nikech yuto samoro pogre, ma ntiere jonyuol manyalo chulo fee to te, ntiere moro machulo matin, to mondo mi skul oyie ni mondo ichul ga fee matin olure gi rapo miketo. Ntiere jonyuol moko ma bende mariambo kotit, ka in principal to biro koni ni wenawe amotho donji kaka wang' ni gidok 27th, koro ibiro yudo maybe ntiere jok ma salary gi donjo tok 30th of April. Koro nyalo dhi to wuoyo gi janyuol ni miya nyathini odonji, miya nyaka tarik 3. Ibiro yudo ka principal en dhano kaka in,
onyalo wacho ni adieri nitiere jogo ma salary gi timre nade delay. Koro koweni nyathi modonjo to in bende en jukumi mari kaka janyuol mondo honor that pledge. To ka possible ni nyalo kano matin, wawacho ga ni kidhi kata gol lweti kamoro tigol lweti gi gimoro, inyalo dhi tiywak ne japuonj ni mani matin ni ema yudo, yiena mondo donji timiya thuolo maromo kama. Koro kisingo dhogi to ber, ka itimori nade ichopo singo cha. To kopo ni yudo nikech samoro ing'eni nya singo dhogi moro irito kamoro Joyce, to kamirito cha be piny pok otimore nade obedo kare. Koro ber ka iwacho ne also the administrator chon ni napango timo kama lakini nitiere delay machalo kama, akwayo ni kik itim nade, kik iriemb na nyathi. Koro that honesty gi transparency be biro medo konyo jonyuol mondo ma yuto gi pek. To ka in janyuol mantiere koda yuto moromo, to spread your finances maber, iter nyathi school mondo nyathi kik bed gi a lot of absenteeism, nekeche the more ma nyathi bedo absent, the more mo miss out on learning outcomes. Kako medo miss more on learning outcomes to affect overall grading system mare. Erokamano. Kapok watieko, we asom ote mano mar Obila Shemotho. Ng'isa ka ni greetings Joyce, aluo twak kendo amoro. Ng'isa ka ni Joyce, rito nyithindo pacho teka to kendo yota. Kido ma janyuol nyiso nyathi en ema nyathi luwo. Ka janyuol ohero koko to nyathi bende bedo mabor kode. Nyathi ka okoso to nyaka kwere kendo lose kod hera. Nyathi bende nyaka wami basic needs machalo nanga kod chiemo. Nyathi bende nyaka yud thuolo mar tugo. Ka nyathi okoso, kik ichwad nyathi ka gima inego ma ihenya. Jonyuol nyaka ket lwasi mar kwe kod hera. Nyithindo manyiri dwaro arita makende, kochakore kuom osiepe magiwuothogo. Mogik ong'isa kae ni wacham rusa responsibly. Fees kod shopping dhi dwarore mbele ka. Ote maliwa ahinya kowuok kuom Obila Shemotho. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Ka wadong' gi dakika 4 kende to watieko twak mar okinyi makawuono moth. Ka watieko, ote minyalo bedo godo ne nyithindo kaachiel kod jonyuol ka watieko. Erokamano Joyce, aparo ni kuom thuolo ma odong' machuok, ote mabiro bedo ne godo nyithindo en ni nyithindo future maru pod bright kendo bor. Koro ubed jogo ma focused kendo ma hope neno kiny e ndalo mabiro, ginie geno makiny. Koro live responsibly today mondo ngimani makiny obed kare. Ne jonyuol wetena mara en jiwou, wabeduru motegno to wamed model the right behavior, the right conduct. Kawa model to mano biro medo konyo jowa mondo mi ochopie e kiwango mar yudo kaka wakonyo nyithindo. Matin ma ng'ato nyalo yudo, iwacho joluo wacho ni matin pong'o ndong'. Koro ikan matin, koro mochieng'no ma nyithindo chiegni dok school, tiyudie gimoro ma nyithindo timre nade nyalo biro bedo godo kadhi mbele. Katieko to nikech thuolo chuok, maybe nitiere ng'ama nyalo gombo pick the conversation thereafter. With your permission, anyalo share contact. Anybody manyalo gombo reach out mondo wa pick this conversation kaka nyithindo nyalo bedo cared for from pre-primary nyaka sani jo senior school. You can reach me out on 0723 999 nyinga en moth. Erokamano. Erokamano. To ng'ato bende penja kae ka watieko ni bende mae saa mar tero nyithindo dala mar mondo mi olim wede ka watieko. Erokamano. Nitiere two things kanyo. Piny masani opogre gi machon Joyce. Ibro yudo a lot of rundruok kata rocho ratich nyithindo timore within the inner cycle mar wede no. Yudo cousin, uncle, auntie ema yudo ka a lot of molestation timre. Koro kopo ni udhi limo wede to kik nyithindo dhi kendgi. Obed janyuol dhi koda nyithindo, to ka possible kuma ispend obed kama in gi full control mar gima nyithindi bedo godo. To kopo ni en kama ng'ato nyalo maintain mano, to
I would actually not encourage so much bolo nyithindo ne wedi nyado kokwanyo kido moro mane okitimri nade mane oki expect. Erokamano. Erokamano ahinya Moth Richard, jalony weche mag somo kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar bedo koda e twak. Wapuonjore makare ahinya kendo ageno ni jonyuol ma bende winjo okinyi ma kawuono winjo kanyo ahinya to values aboro mwinjo be ni in kaka janyuol kinde ka kinde ma intiere kod nyathini puonjo nyathini kotudore kod kido makamago mwinjo be ni nyathi bedo godo mar mondo mi nyathini kapon to bed nyathi manitiere kod riekni moko ma in janyuol eminyalo puonje e yo makare. To bende mana ke wasewacho ni skunde bende bobed mana kiyawo e dwe mar 4 ne ni kaka janyuol ichanori e yo makare, ikano pesa mari moro matin mar mondo mi kochop kanyo chieng' tarik 27 e kinde mibobed ka iyawo skul to kik bed ni chamo pesa te kata in ka achiel kod nyithindo chamo pesa te rusa makoro ionge kata fare ma nyathini nyalo dok godo e skul. Bera ka koro jonyuol bende chanore e yo makare. To maduong' mogik, nyithindo bende obed jogo mabolore, wuotho aoyaye e bombe mopogore opogore, nyithindo were godo. Iwuotho mana seche moko kori kumoro tidhi piyo tiduogo. Tije mag ot bende ber ka nyathi konyo mar mondo mi ong'e kaka onyalo dongo e yo makare. Nyakwara Mugia Jwangi kanye mwachopo gode giko mar twak marwa e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka nachak kodi sa 12 mar okinyi. Wakawo mana yueyo madundo gi sani, chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi Jael Lieta. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.